the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Asmana kama ni nyakul magajo ang'eno kinyi ndi mano makare bende wakaw thuolo makende mag kinyi machiegni Kenya e kidini ndi mano mar chal mar piny mondo wago mbaka weche bendi mago mag somo gigo bende osebedo ka koro timore e lapno mano mar somo ni winjo kanyi ndi kinde mokalo chien ka weche bende obedo matek ahinya koda ka jopuonje goedi e riwruogno ndi mano mar Kupet kotende koda ka omenda mere ne omedgi moko ywako yudo 200 moko ywako yudo Sh28 en pesa ma bende koro to ok nyal konyo japuonj ka sirikal to wacho ni kaka uru mano modonjo ne mukaw machielo bende biro chako biro penjo thoth ahinya mano omiyo wago mbaka kae koda ka mwalimu Mr. John Onyango kinde ka kinde mondo mi oyaronwa kata oyaw itwa kotende koda ka weche gedi matimore weche mag somo kisebedo ga kanye ndi ka iluoga chenro mago mwatimo gi mwalimu walose weche gedi mago mag somo kendo bende wajatime ga ndi week a week mobende watimo ga weche gedi mago mag somo mondo mi fwenye ni tango matimore e lapno mano mar somo kaka ng'ama janyuol kendo man gi nyathine samoro school kata ng'ama kaka janyuol ae to rawera mabende samoro yudo thuolo mano mar neno chenro ni endi in bende nyalo fwenyo matut ahinya ni to chalo nade machiegni ahinya mwalimu Mr. John Onyango wagoye kodi mbaka okinyi ni endi mano masani in bende mose janeno mano mar Color TV machiegni mwalimu ero kamano ahinya jaduong' Henry. Yes. Ni jowinjo waduto an japuonj John Onyango jakom mar Upbet Schools Kisumu County an jakeno mar National Upbet Schools e Kenya mangima. Ero kamano. Yeah. Mwalimu ok obedo mayot ahinya king'iyo weche gendi mago mag somo en gino mobende wagoye mbaka kinde ka kinde broni if not after 2 weeks wajabedo ga kodi kaendi ka wago mbaka weche gendi mago mag somo and yudo ka gik mabende wawacho gi moko nitie mwawacho ka pok otimore to ka gik to wanno ka gitimore mabe mako mana dhoga ni to ang'o matimore gi piny owacho momiyo ok ginyal keto lai gendi mago motegno mag konyo chien nade machal kama gendi ywak no bedo kanyo ndi kuom jopuonj mago mag Kupet ni no med gi omenda ne ndi mana matin e mokalo ok ang'e ni nyalo wacho mo mwalimu e meto mabende no med godo jopuonje Sh28 200 samo ng'ato yudo 100 gi wiye konye gang'o. Yeah, ero kamano ahinya jaduong' Henry. Ni jowinjo duto kata ni jotich mag piny owacho jokedo ni jotich mag piny owacho osetemo to mak mana ni sirikal tiyo gi divide and rule ok ine ka pogo jopuonj Yes. Unions mopogore Yes. miyo fighting for their rights bedo matek. Koro sirikal kao advantage. Yes. Ni Kupet nyalo go koko. What about Jonat? What about your Water? Yes. What about your ECD? What about your high institutes? Okay. Like colleges, the tutors, Money College. What about lecturers? So iyudo ka department kata union dwano o fight kigen mondo ng'ato ko ng'ato ng'enen fuon. To by doing this their number comes down. Yes. Power gidok piny. Ing'eni japuonj ka ji nyalo winjere ni japuonj en japuonj to unions gi te odhi obedi to come up kata gi one strong leadership. Yes. Makan now they mondo fight for their rights of employment. To kine kamano sirkal riek. Sirkal okwongo opogo gini
ung'en un joman piny, jo lower ok riwre gi jo upper, jo lower be ok riwre gi jo ECD. Yes. Koro gini moro the government. Mane mineno ka Kupet nyalo wacho ni jopuonj omedi, Jonat wacho ni jopuonj omed pesa. To king'iyo gimodhi omed to timre nadi? Onge. En gima onge. Mondo gichak gidog ma gi fight for this, bro kawo gi kendo another time. Yes. While negise celebrate magilanda no mede. Koro kagiduogi the actual meto no to timre nadi? Onge. So the government is playing a game, and especially Teacher Service Commission. Okane ka gikawo jopuonj seriously. Gikawo jopuonj kaka jopuonj mane chon, mane japuonj ne en ng'ama chiwre, ne neno nyapuonjo nyithindo mondo success. Japuonj ne celebrate mana success. Yes. Kata achievement mar the products. Ok ne japuonj ng'i gimoro ni pesa no gima lich kata payment. But piny ose change. The government should style up. Mwalimu king'iyo ka nyindi mana wacho bende kelo ni yudo ka chon ne na luongo moro ma bende ne chal ka gima ne biro. Endi yudo ka gini endi koro kelo problem malich ahinya ne sani koro nyaka nyathi bende puonji, to japuonj bende nyaka koro dongre. To sirikal bende ok dwa miyo japuonj pesa ma owinjore. Nyaka gi thuolo ma sani endi wanyalo wacho ni profession mano mar puonj ema koro itiyo godo marach koso it's a wrong one. Yeah, gima wanyalo wacho mondo jowinjo ng'e. Yes. Profession mar puonj ber, but itiyo kode marach. Okaw sirikal okaw advantage. Wachaka chake nursery. Yes. Chaka japuonj mapuonjo nyithindo matindo, especially in our county government. Yes. Department. Machon ne waluongo ni municipality, kata ne waluongo ni town urban. Ni yudo ka jogi ne nyalo puonjo. Yes. To gimichulo gimalong'o timre nadi? Ne onge. Kidhie public primary schools mang'eny, nursery ne en section ma ng'ama nodich go ne onge. Koro ni nyalo yudo ka PA kata PTA by then. Yes. Ne nyalo come up with the idea ne nyithindo matindo gi wadwar ne gi ng'at moro manyalo konyo gi e tie yath ka. Yes. Ng'ano ne ng'ama sugulika kode malich otimre nade? Ne onge. And bende ni nonka jopuonj mapuonjo primary gi luonge ni japuonj jo nursery. Aya, somo moro malich maniketo kuome, training moro malich maniketo kuome ne bedo mao. Koro ne yudo ne en ng'at moro mane oket kanyo no bi wer gi nyithindo, bi tugo gi nyithindo, ka girito their maturity mar dhi e class 1. Koro gini odhi mochopo nyaka kama jopuonj jo lower gi ng'ama ne dit ga go onge. Kech ka ni puonjo class 1, class 2, class 3, to jong'en mano ki japuonj. Ng'ane wazinto ng'ane mapuonja mana jawan. Madam ng'ane okupuonja mana jawan. Mr. ng'ane okupuonja mana jawan. Kata jotu. En mago jo lower. Koro nong'en mago bende ok jopuonj. Kichaki biro ka ne wan gi mid upper kama koro grade 4 chakre. Gibende ni miyo gi jomoko ma bende wacho na ng'ane gi ng'ane nyalo konyo e class 4 gi 5 ka. Koro japuonj ni chako dware class 6, 7 gi 8. Koro yudo ni gini nodhi mapuonj ok nokawi yo moro maber. Yes. And memo mi aparo ni sirikal pok oneno the sense. Memo mineno ka jopuonj bedo trained mang'eny kata mana jopuonj jo nursery. But the payment, even county governments are not paying these teachers kaka jopuonj monego chul. Because japuonj cannot live with 8,000, nondika gi sirikal 12,000. Nondika gi sirikal.
What is that? Pesa moro kodoke otodoge siling 3,000. That is it. And iyudo ka trend ni odhi ma sirkal nokawe. Kech puonj ka nodony mane iyudo ka ne nitie grades kata rang'iny. Yes. Mane inyalo winjo kowach ni ng'ato kapok P1 gi nobiro. Ne wan gi P6, P5, P4, P3, P2. Dong ineno kaka gigi ne chal. Koro niyudo ni jopuonj ne jolre. Ng'ato ne ijolo ka. Koro ineno ka gwenyruok nosebet. Ni bwana ini japiadi. Koro mondo wa fight for the payment bedo matek. Kech Henry ja P6. Ana ja P2. Wadwa wacho gi ja P6 ang'o. Ana ja P2 masters. Yes. Mangato osetimo nyaka masters. To sirkal ok chule that. Sirkal chule gi manondikene. Mano dhi otigo kamodwa. Dong ineno ka koro japuonj oduogo mobedo gima onge. Koro graduate sirkal ochako ni nyalo miyo 28. Mano koro neno no omiyo ng'ani gima lich ahinya. Mano without deductions. That is it. Koro reason moro mani neno kaka gima ng'ato nyalo kawe a lot of time mare. Bo retire kanyo. Because na en kama ji biro to ji dhi. Ji biro to ji dhi. Ji ne lao good payment. Yes. Mane kama nokelo sida. And pod entie nyaka kawuono. And mane minuongo ka most of jopuonj resign. Jopuonj mang'eny sani bende inuongo ka jomoko weyo puonj nikech ok obedo valued. And mano kelo pek ni joma bedo jopuonj. Yes. And inuongo kata nyithindo masani king'ize ni adwa ni dhi kaw training ma teaching. To penji ni to japuonj chula ang'o. Yeah. Mano tich ma retire gang'o. Koro ka ging'iyo this people tiwacho ni adwa ni bed japuonj. Ong'isi na pana. Secondly, jogi ng'iyo society, jopuonji society kaka joma are not thriving. Japuonji ng'iyo kaka ng'ama ok dongre sani. Because mama mboga. To kata kidonjo kanyo ni Nyasaye bende ogwedho mama mboga nine ilweti. In go tongulo ni moro. To kisedonjo kacha. To wach mama mboga nine ogikidho gate. Dok winje I compound no. You do what the Romans are doing. Yes. Kori bro yudo ka jopuonj mani in these pure private schools. Majority of them are driving. Japuonj manyalo puonjo wawach ni japuonj puonjo a very good private school. Kama nyithind ministers emasome. Nyithind lawyers, nyithind engineers, nyithind senior businessmen. Nyithind investors. Yes. Iparo ni mano en kama togolo nyathine public school. Onge ng'ata joma wang'eyo te mang'eny. Onge ng'ama oseyudo tich mowe nyathine pure fake or rural public school. Ok obi weyo kanyo. Kendo ibiro winjo kowacho ni bwana an to koro sani nyathina ni aneno ni negatere bode. Ochako kamano. Nyathina ni aneno koro sani onego atere osom Mokinyi. Kijona klase moko. Tipenje ni me wuon ng'ane koro ineno kama kina japuonj sani to koro awadhiyo. Ndikna mana barua. To joka bro kawo nyathi. Because ong'iyo gima bor. To kanyo te en koduka. Tene manito go dhoge kendo ywak kabisa. Kaka charges are very many. Makimedo kata siling 50 moro kama. Makoro ng'at miluongo ni head teacher and a lot of problem. Gado nyiewo mana piko ne moro matin pesawa. Pesawa. Ke japuonjo golo kure pesa. Igero ot. Ichako kata old bricks. Pesawa. Japuonjo golo kure pesa. Magero od 2 bedroom. Egwenka. Wangi pesa mimi. Pesa womenyote magu duong'enri. Yes. Memo miwinjo ka ne wawacho ni ndalo moko mbaka moro nokel. Yes. Mare
teacher contract. Teacher contract. Then one got presol. Teacher contract ne idwaro ni sign and ing'iyo your performance. Then you can renew. Okene kamano no bedo matek nikech chudo. Ang'o midwa chul malich? Midwaro contract signing. Ang'o midwa chul malich? Koro iyudo ni pesa ni e Kenya ka, but priorities. Nitiere jatelo moro Africa ka ndalo moko nowacho kisomo bugege. And for you to be well informed, yes, that means you are all well educated. So that the non-arguments, things will not arise. The nonsense will not come up. People will be talking sense. Every time, even in a family. It's a family where people sit around the table and they talk about the sense. Gini thina matindo kabisa. Makata inje dunga in the street. Tima yake ya makagilweti kama. Tingi zenu bwana loka. Tolo. Pode nya thima yot kabisa. Keti nga hadi gong toke bimanyo. Ya form tu saniko okiudi kata keni nyari. The best thing ningen en odhika tedo. Oko the street. To ken wodi. Ten ja form 2 kata ja form 3. Inge very well macho join team ne. Nita nga duong. Ibro rado kode nungizunu boda wan sani ngene wajo madongo. Ansani ase chako hustle. Ipenje no ichako hustle iti mango. Rana ni tuk-tuk. Okay, any street. At least you must find him or her doing something or income. But a grade 6 and below. En ngama kamo dhiye onge. En many street. Nyochi neno kata Nairobi ka. Ngato kao nyithindo moka dek to kete wheelchair. Go kebe. These children are supposed to be in school. But ngato keto gigo kebe. Nikweto nikini gingol. Gikwecho. Tok gingol. Tiende chemo kao gilong to dhiyo dol utue. Moro cho kao luete to soy ye ka to tue. To kuro enenga moro wange konchielo bawi e bandej. To ruake ne gine ne moro kanyo. Koro iniwe gani ngani nyathima wange adiero temre nadi. Karapana. Mane wasomuga i book chon. Nitimre nambe madongo dongo ka. Ango emasani biro nwa e Lake Victoria. Things are changing. Kejes ginga manongeyo ni rechi nyalo pidhi e Lake Victoria. Who knew that? To mano is the type of fishing sanima dhano dwaro. Ngama dwaka lao regrech e ipikanyo onge. Sanen bwana aseketo kejes na 100. Fingerling cage ka cage otingo alphabet beach. En gi surety ni mage pesa. Opidho gi kanyo, imiyo gi chiemo, obro harvest gi. No stress. Yes. Even our women can become fishermen through new technologies, through new methods, to mana through education. Pidho gwen ok gwendwa machon. Pidho dhok ok dhowa machon. Pidho diek ok dongine no ka gik moko change. Ohala olokre. Ok ohala moko mane minewa kata daye wabeda go etie yien. Number 1 ko kinyal timo record keeping magi maber. Yes. Stock taking gitim maber. Ingene income ni kata profit obirango. Ohala mane midwa loko. Okay. You can't do record keeping. Ibro timango. Memo mineno ka education should be given first priority, and teachers are the first civil servants, number 1. Tokene kagi nema wicho hilkodi. Koro pesa nitie ok pesa onge. Kata mani county government ka pesa nitie. But look even the way they take our ECD. Pesa nitie. Why do we neglect children? Mondo nyithindo without the street. Why are children happy? Kagi donje street. Because the same people, ngato nyocho wacho no wacho mori training moro. Ni don't have a lot of sympathy. Wek bedo gi sympathy ahinya before you dig deep to the root cause
Margino. Momiyo Henry ywak. Seche moko Henry okawo mana pi aora moko mieno ga e wang'e. To in tek ine pi wang'. Isegolo siling 200. Pole sana. Pole, isegolo 500. Pole sana. Ni tek ine nyathi moro kochopo go kebe kama. Ni kata ka in mani town. Tek ine ng'ato niya osenyuongo piny kanyo. Okawo nyathi moro kete bute. En koro yiengo go kebe ne in isenyumone. You are the person encouraging these people to be here. That is it. So the leadership should think and find out ni pesa mane Kenya ka priority waketi yango. Yes. Because nyithindo maonge makao gi onego dwani gi makao to ketni gi education inside to puonji gi to migi lony. Because kotimni gi to I don't think kamoko will come. Then ka society obedo brought up with education well. Nyithindo mobro dhi e street ka ok society onge. Ke nyithindo gi okuoga e polo to lware e town ka. Giwuok ga in families. Tang'o makelo pek ni. En pek odonjo ka, understanding onge, ng'ato ka ng'ato neno ni an ok anyal, pesa, I don't have money. Gik makelo gigi te kata family jaduong' en momiyo ni we nyathi nyaminu kata nyathi owadu moro kik dhi e school en ionge go. Joman go be ok odwa bother. Yes. To in be mionge go no, ibe in gi magi. Koro you are struggling. Each and every person is struggling while the government has money. Now wacho kanye ni 45,000 teachers bedo promoted. Yeah. This promotion, was it even genuine? Nikech jopuonje penjo ni I promote na to miye siling 28. Mae kama ni winjo kwa wacho ni motivation. Nikech promotion and part of motivation because okonega abedi a one job group for too long. Kech mano abedo demoralized. Yes. And maybe neno ka promotion on merit cha was good, but with some salary increment. Yes. And some more responsibility. Don't give in. Tiyudo kama no koro no onge. Secondly, promotion ni cannot ime. Yudo ka jomoko be ywak. Jomano nego yude genuinely be okoyude. Yes. Kori kiane pesa dhano exchange. Dhano ne wen gini dhi biro ka lot of responsibility. To yudo ka kara bende onge. Jomoko tiyo gi pesa gi bende koro ywak. Yeah. Kech no dwaro promotion. Are rose mi pesa non kanye. Koro pesa no kopenjo, pesa no be onge. Koro dongine no ka gini kelo yo confusion. Koro pesa ok no onge Kenya, minyalo timgo this promotion. Yes. To any priority government kao. Government okne kaka education en important. Dongine no kata mana sani jo university nyochawa ong'ad ni fees. But clarity mare kaka idhi chule poko keti. Dongine no kaka nyontie confusion. Kecho nego beni all universities ose come up. Mosengiso nyathi kaka ne chudo ni in koro un sani group ni unu chulo ma. Group ni unu chulo ma mondo kete public domain. Mondo an gi in anyalo access mondo kata kana support nyathi moro. Tang'eyo now what I'm going to pay. But here is a case whereby in bro wacho no duoke gi 40% kata 50%. To kang nyathini odhi. Nyathini wacho na wan gi mong'ad gacha and only 5%. To kang ipenjo ti wacho na bwana. This institution cannot run without money. Ipenjo to kara sirkal to wacho man bwana dhi penj sirkal. So dongina no kama this confusion ngati en kech kangato kangama ni that department bro wacho dhi penj sirkal en ngakendo madwaga dhi penjo. Where will I get this president kata minister? And my mommy no kawa wacho every time ni the PS and CS of education magi jolwedo mag president. To jolwedo mag president gi ema hinyo president. Because anyalo paro ni chon minister kano ose wacho gimoro to no make good follow up, no luwo gini.
and nosiko kowache, ok wache kawuono to olie pi. Ing'eni gima timre en ni jogi lando gigi to kaka iwinjo wache no, oling kode ma kendo ok nichak iwinj kowacho gino. But ochalo ng'ama ok ne serious. Because ajawa nikaji ni give me emphasize on. Yes. People will take it serious. Yes. Henry nosewacho nyoro no oda ka ok duogi sa 3. Nosewacho ne nyithindo. Makata ka wendo moro ne ni odno ma nyathi ma wendo. Kang oduogo kawuono to chako penjo. Nyoro nyawacho nang'o? Ni sa 3 kik yudwa oko. Nitie ng'ama sa 3 oyudo oko? Hapana. The following day achaka penjo. Ka penj gini for 1 week, 2 weeks, 1 month, it is now a policy in this, and nobody will break it. Makata in skamora mora mintie manegi miparo. But ka I just said it, taduoga we. And I won't never do donjo sabich. Very good. Kose kethre kora kichako to donge gini nase ga kwere ka. Ni kwere how? Kuro mai kamineno ka problem otimre nade? Okay. Problem. The ministers, the PSS, the directors, we have very many big titles. And gin joman kod good education. Kendo migi post kon gin gi lony. O ikaw gin gi lony. Ingen mondi bed kata mana director njogo house kacha. Inga man gi lony ahinya. But lony ni konyo the last person chagango. An mana gi machanda ga. Kech aja penji ga kata mana e gweng'wane. Bwana in gi lony. To lony ni okonyo the last person mane gweng' ni gango. Kech aparo ni kan gi lony to lony nacho nega focus on the last person. The last person ni mok yuda. Koro ene madwa focus kuome. Nyocha wapenjo kane PS mar education, CS mar education. Begi paro the last person. Wan gi the last person kati university kan. Ma ene jole ajola mondo som. But these people understand these characters. Kose gin gingen technique ato se the university. Ten koro eno se chopo. Wan gi the last person more gwenka kaka mawawacho ni street children. I'm a minister for education. Onega focused on the last person. Mano should be my focus. Kachene modi be affected directly. Manenga ma be affected and manenga monego feel my presence and will celebrate. Ni during the reign of so and so as a minister, as a PS, we benefited this. Through reign of Ruto as a president, one kaka nyithindo maneni street. No, I don't know. Because dongene no kasane nitie jo manyalo count ni bwana anasomo nikech Kibaki. There are very many. Nitie jo manyalo wacho ni bwana waningen wanwango support mar education nikech the late Professor Krega Mutai. They have some records. But our PSS of today, PRA mang'eny, CSS of today, PRA mang'eny, they talk less, they do very less. In fact, jomoko kiagi kata kiache. Because as a minister, as a PS, I should be focusing on the last person. Now, how is this last person being served? Okay. Dongina no katamana in a good family. The mother and the father will not focus on the firstborn. Kata kitoko. Usiko manu be usemi nyathita chiemo. To kani tiere the sick in the family. The sick na makore ng'iyo. Kani tiere the injured person in the family. Tiende Henry moro nyotur nyoro. Henry ok nya chungi kitanda kacha. Mabigam gimi. Ipenyo ni be ne usemi pi omodho. Be matene that is the last person. Monega timra nadi a focused on. Yes. Tokine kama otamo our leaders. Give focus on the first person. First come, first serve, period.
whether the last person pin kucho nuang education, mano is none of, no gin gi believe ni ngato wacho ni ya, we have free primary, we have free secondary. We don't want to bother. And okay, it's free. Is it free operational? Is it free for the last person? Because when it is free, why do we have some people who are still not going to school? How is it free? You talk about we have free education, kata we have free health. Why is it that we still have the last person who cannot access that health? The minister is here, the PS is here, the director for health is here. Ingenu, as much we want to blame the government, who are the policy implementers, these people, because somebody like a CS and a PS can even coordinate with the member of parliament. Because Anyamana Enogini, in such a moko kinene, Abro Keloni as a policy maker. No, my friend, in my docket, I say bedo pinman on free primary ni. Niting at Morokama or affect okuyude. Tongani okuyude because of this law. While the constitution is the mother, wachoni education is compulsory for all children and must be free. But I say you don't tear a group Moroka, magento kageyode. To anigi pacha, na bedo pin, ma wachonu ku loso na ma, to ngacha geyode. Mondo un bende, kako represent gicha, gi feel part and parcel. To kene ka focus to bedo, chip ni kata dhima ni parliament ka uono, an ba neno mna gima Henry Nose ga neno no kende. Ni, Henry Nose wachonu free primary, wabe mana mwadego. Pok na wuthe gweng, ma bedo piny, ma penjo kata mana chief, ndo gweng waka, bentie nthino moko dhige school. To gweng waka, bentie no moko yud thieth. Ti uparo ni reasons ginango. Aluonge other opinion leaders, ango mondo wabed piny wago then kadhik malo kacha. To nitie gimadhego. An kaka minister, donge dawuotho ga kata mani school kata PS tapenjo zinyo mogono, school ni japuonje Henry kani donjo negi nyithinda di. To nyithinda di moseweyo ka, tiparo ni gin kanye. Jotelo kata mana matino mawuotho agogo mbaka. Joma wuotho kata mani ingeni telo ok en beti office. To en miyoji direction. To kibi miyoji direction from the office. Emiwinjo kasi ni moko president be ya wanga to wacho niya. Jomoko beti offices maloka. Yotende madongo dongo. To gisiko mnan siling 500 ok nyalo konyo. Jaduong' en kata ine masani wa kodi ka mwachope town ka. Tinga make miyo siling 50. To neno hono maduong' ahinya. Kozari yambo. No, it's true. Well, nitiere ng'at moro man openjo ni what is 500. Kich 500 oingo. Nadhi e gweng' moro kadwa wacho nyinge. Tarado gi kale dala moro ne wan gi ja pikipiki. To wang'ade I dala no kech en dala machalo maonge ang'o. Onge gate. Yani onge fence. To japeng no ngisan mwalimu wang'adi kodika nitie shortcut. Apenjo to ma ok dala ng'ado ni awang'ada. Koro ka wadhi kama to wayudo ka nyithindo moko tuge tok ot. Gituga kanyo. Ten school day. Koro wachung tapenjo kijana ket nadhi e school moro kanyo. Tapenjo jaluongo gitangiso ngeno to unu utimo ang'o ka? Ni dwaro kalam gi book. Tapenjo ngin kalam mane? Ni pencil. Tapenjo ngin to mama ok mi, ni mama yuko. Tapenjo to baba yuko. Ben walienda wapi? Nusu walisha kufa. Tamen na hapa mnaishi na nani? Nyanya yetu. Na ako wapi? Ako kwa nyumba hapa analala. Daor tingeno gang. Kora donjo. Ayudo kene dayo mongol. Mbele wala nyumba onge. Odno onge kom. I gave those children 200 shillings. Nyithindo go not celebrate. Kagiringo. Give him manyo book. Gikalam pens.
only 200 shillings. And they were very, but nakiagi gibegi kia. Dayono nakao shilling miadek. Ami and matokoro ang dayono no celebrate seriously. It means nene tire category more Kenyaka. Ma miss gimoro. The last person Miwinja Wachocha. They are there. And they are very many. And they are in millions. They're the majority. They are the majority. But nobody want to consider them. So the children are suffering. Kore manita ne wapenyi. Ni pan nyithindo kailaka. Yes. Kanya thimoro nyalo dhi nigito ngizo ni bwana. Life bere town. Ucha 100 alaka for no reason. Town kuchingeni wakwecho. Tuwayudo pesa. Tuwanyiewo go chiemo. To kucha beningeno ni wamadhe gik moko mama loso wichwi. Ngama chikwa be onge. Ipan nyathicha dongo wok to dhi. Ka ng'ato ng'isa ni nam ka inyalo biro ti ywayo kata inyalo ga luoko rech gi kata inyalo timo kati obiro dhi e school. So that is where miwinjo ka wacho ni a leader should think for the last person mondo service to education onego mi first priority. Dongi winjo kaka report moro wacho kania we have over 2.3 million children outside the school. 2.5. Yes, mano report. Ipano nyithindo ge gin kanye. To winja ne the ages margi. 6 to 13 years. 6 years to 13 years. Gine magine street. Magi nyithindo mani street. And they are all over. All urban centers. And you know nyaka the upcoming urban centers gidonje. Because gimako their territories. Gi create. Because mani Kisumu kose mako. Koro moko wacho bwana wanyalo dhi e Katito ka. Town moro wuok Katito. Wadonji Katito ka. Watchman de man Katito go bende kono wan nyithindo ginyalo nindo kodgi around mago backup security. We report Kisumu. In Kisumu County, over 12,000 children of primary school age are not in school. Over 12,000 Yes. in Kisumu County. What is going on? Angoma timere. And the government is not even bothering about this. While koyude Henry koka nyithindo moko keto no bwana unadwa konyo ka mondo usomka. Henry idwa ga ni koro ichako penye Henry to nyithindo miketo ka giketo ginango. Kane Henry ochako weyogi ng'amo golo gi kuom Henry ni okudwa consider gi. The mindset and you believe in anything on the we will let those are just jomo give birth. Gen nyuol, ok gen don nyuol. Gen nyuola nyuola. Mabe kata ge omiyo nyuol seche moko penja to ni timo nango. Because okodwa kaw responsibility. Koro nyathini is totally innocent mana kaka mara. And innocent. Onego be no the yangoa. But ngamo nyuole cha is non-concerned. So Henry is concerned. Come on, these people miluongo ni government to support Henry. Henry magigoyo. Henry makendo gidwa goyo mondo nyithindo gite. Okay. Odogi that problem. Ere barua manyiso ni That is it. Come on, again makoro ngisen we want to help you. Yes. Process the following. So that you can continue expanding this thing and make sure, because God has given you this ability which we don't have. And ingena jawa ngaji seche moko ni gima Henry berie abro support Henry because Nyasaye mi Henry that ability ma anto komia. Kan Nyasaye nyalo mi ability mar choko nyithindo gi ma anto tuona. I should support you. Because we are focusing for the future education. To nyithindo gi Henry nyalo choko gi. Henry ngi kaka wuoyo ga kodgi. Magi bedi school adier. Magi som. To gitamre dhi e public kacha.
kama wa focus e kabisa. Bruno ka japuonj mani public wacho ni bwana nyithindo tamo wanga. Tendo masani gi izeta batamo wanga kabisa. To Bruno ka Henry to en kata ka nyathi achiel moleo. To woke ode odhi manyo nyathino. Modhi mobed piny mo find out what is the cause. Why? Makata katek tino ka Henry yie dhi okang' makawo nyathino dhi go e ode. Kata for a month kohoe ga hoya. Mano Henry kawo that jukumu. While ng'ato to kane mano en ripode gi mamit nigi kilando. Ripode mag niya wan gi nyithindo marom kama street. Memo minjo kana blame ga most of our African leaders. They just following some policies ma cannot even help. Wasebedo kodgi ear in, ear out, they are not helping us. Yes. Why can't we change? So education should be given first priority, and especially the young children. For basic education. Mwalimu wana ni mondo wagama ne yuyo kaindi mano madundo. Mondo koka wachako waduo kaindi etiendi mano marariyo. Nyakore Mogajuang wagomba ka kaindi Okinyi mano masane. Wang'iyo kanyine to chalo nade kotene kwa kawechi gendi mag somo. In bende yudo thuolo mano maluwo cheno niendi kokalo kuom like gendi mag Facebook, Twitter, YouTube kachelo kod ka Instagram, TikTok bende nyayudo wa kanyindi e yono mano makare. Waduo kaindi wadhi ng'iyane kanyindi wach mano mar ni koro non-STEM students mag grade 10 bendi biro dwaro kanyindi mondo mikoro chako ka kwano aito bitogi ni joko moko bende wacho weche opogore kik idhi mabor ahinya kod Mogajuang wadugo tok thuolo machuok. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. E sama pod infuyu kendo kapok tho otuo, Sulwe Mokinyi yango ni ma piny oru godo, ka mago duto matimore bende keti ng'eyo kaka odiochieng' mangima dhi chalo. Kochakore e weche manyien, nonro mag oboke, chal mar kor lwasi, twak kod mwaluoni kokalo kuom jofwambo magwa. Tudri koda Mercy Ogweno Kod an Henry Okech. E chenro mar Sulwe Mokinyi, chakre sa 10 okinyi nyaka sa 4 mar onyango. Wuok tich nyaka tich ang'wen e Color TV mondo ichak odiochieng' e yo maber. to parni kochopo chieng' tich abich ka tich abich to waloko tanga kod twak manimba ma itayo kod jofwambo e twak mar jofwambo mang'ulo weche madito ma otimore e juma. Wachako odiochieng' kanyakla. Mana nekech in. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa.
koro Mogajwang' tielni endi mano mar ariyo mbende wagoye mbaka Okinyi ni endi mano ma kawuono koda ka mwalimu Mr. John Onyango mbende nyiso mathoth ahinya kotendo koda ka weche endi mago mag somo. Bende yudo kinde ni endi mano makende mano mar goyo kodwa mbaka ka endi kokalo kuom lai mago mag tudruok mopogore opogore. Mwalimu wang'ene kanyo endi grade 10 students and bende koro idwarore mondo mi koro chako kawo kwano, manyiso ni kwano kaka nowacho no nyalo bedo optional magichak giduogi kete ni koro mokwongo ni idwa nogole aso duogo kete koro optional sani bende koro idwaro ni mondo gichak gikawe. So mwalimu nyiso ni wach mano mar CBC ni endi king'iye to pod en gi shake-ups mang'eny ahinya, and ma endi dong koro nyalo confuse nyithindo mabende noseikore kendo nitie nyathi moro makata kwano ne to kodwaro e dier to ichak inyise ni mondo koro ochak okawe nikech koro ok okaw STEM. Jaduong' Henry, anyalo paro kaka CBC osebedo gi chiedh nade. Kanochake ne en gi mpangilio kaka nonego ringi. Yes. Junior nonego bedi secondary, weche osebedo mang'eny ma ok osebedo nwa mayot kaka jopuonj kata kaka implementers. Yes. Wach kwano ni from the word go, mokwongo aparo ni what the government or the ministry nedo timo ned gi wacha maber, because onge country kata family mora mora ma will run without mathematics. Kwano en the backbone of almost everything midwa timo nikech nyaka igo kwandi. Yes. Kato bena driver mariambo mtoka e barabara ka awacho ni gaji ne kan kodi mtoka an ok onego agoni kwano. In ming'e kwano samigo e break, in ming'e kwano samone gi mediamo, isamikete indicator gidwa baro right or left, an mana kia nikech ka odonje wi kanyo tadhi make cause more accident. Then bring the bando neno kiwonda gi kwandi. Yes. Ase calculate maber ng'acho sechopo tinti nyisa ni ng'ano podi. Mano mana kwano. Dongene kaka kwano gini. Koro joma no me mpira ma koro chamo 1 million gi. Yes. Yen koko go kwano. To pesa ni bendo obaye makata gimutiyo go timre nade. Ko dhi kwano. Koro nyako go kwano. Koro kwano no konego wach from the word go no kwano ibro gol. No nego wach no kwano wabro pogo. Joma dhi timo STEM wabro miyo kwano miluongo ni ma. Jomoko dhi timo STEM wadhi miyo simple arithmetic. Simple arithmetic. Foundation mathematics. Foundation mathematics chakre gi ng'ato e nursery. Kama ng'ato chako identification of figures. Ochako ng'eyo ni ma en 1, ma en 2, ma en 3. Counting begins from 1. Ochako kanyo. 0 pod ok wachne. Odwa dhi adhiya 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Otimo ne shading, ogore, iketo ne dotted go, otimo joining, or recognize. 1 is like a stick. Iwinjo. Odhi adhiya kamano magigi donjne. Mano foundation mathematics. To foundation mathematics ni one kode different levels. Dongi winja. Yes. Manyaka ng'at machopo grade 12 ni kod foundation mathematics makoro konye e survival. But kuro an gi ng'ama dwa timo engineering, an gi ng'ama dwa timo medicine, dwa bedo daktari, an gi ng'ama dwa bedo accountant. Iwinja? Yes. An gi ng'ama dwa bedo nurse, clinical officer, a business person. En gi kwande. Kwani nyalo pogo kata ding'wen. Jang'wech kata ja sport, in wadwa deal kod gigi miluongo ni simple arithmetic, the foundation. Go calculation mari ndongana. Mano. Anya yumbe marom nade. Ka yudo pesa na kata mana milion 10. Milion ni chal ga nade? To milion no gi zira di. To milion achiel ni oting'o 100 adi. Oting'o 200 adi. An gi milion 1
tadwa pogo Henry gir a half of this million. A half of million en adi. Simple arithmetic. Mang'ani enjoy kwano ni. Odwa dhi nyiewo gike moko. Ong'e kako calculate. Yes. Mo make sure no my mother spend to my balance. Koro otimo simple ang'owa. Arithmetic. Very simple. Onge odiochieng' moro amora jaduong' Henry makata in. A day can end without you doing mathematics. Kato bed mana dayo moti mandala cha. Emiwinjo ka penjo niya. Mogo modong kanyo no odong marom nade. Dane dani odong nus. Kadayo moti mung'e ni nus rom nade. A half. Ng'ama sani to kudwa ng'eyo na half na enang'o. Jaduong' moti nyalo penji ni chiemo manodong cha kata gik mano wan go ka e sito kanyo gidong marom nade. Na an koro gidhi kaka quarter kama. A quarter taneno ka tin. Jaduong' ne makon a quarter taneno ka tin according gi welo mwadhi bedo go. Wamed uru mondo bed a half. Jaduong' wacho tera dhi ane. Kupimo gi wang'e, upimo. To wacho na dier mato tin. Mano kwano. Koro mae kwano makori loke writing. Koro bedo calculated. Koro kwano moko madongo dongo ka. Gin koro wagole nyithindo gi. Ing'en ka pod wadwa dhi kode the word. Ing'en jogi no nego bedo specific. Okay, asking is need leadership nitie problem. The Ministry of Education or the KICD onego watch very clearly no come up with grade 10. Those who are not doing STEM are going to do this simple arithmetic. Very simple. Okno kwano is now going to be compulsory. Ing'en kiwache kamano tichaki buogo jogi gi ng'at manyoto se make mind. Nikech CBC okudwa mano. CBC okudwa threats. Get threats ema miyowa wayudo ni king'iyo the report mare iluongo na National Adolescents and Youth Survey. NAYS wachonwa ni for now in Kisumu County, Yes. we have about 51,000 secondary school age students out of school. These are in the ages of between 14 to 18 years. There are so many reasons makelo school drop. Somo tech. Yes. Kwa weyo poverty. Kwa weyango. Tini thindo, nyocha wacho ni group moro ka moro na onge ng'amoluoro wich kuot kaka nyathi. Ng'amoluoro wich kuot kabisa en ga nyathi. Makata in jaduong' Henry ka in gi nyathi tidonjo ga e plot kigondur. To nyathini osechopo grade 3 ka dhi mbele, ng'eni affect nyathino. Kech idhi lok koki na yani kuom nyathini. Kata kotugo gi jowargi ne ko gondur ka babagi. Kata mana kotimo gimotno ka ng'ato dwa copy kaka wuon gi tim wuon no koro wacho ne mano koro wuon wino donjo. Kata kidhach ga kitimri nade. Inuongo ka nyathini kata tugo gi jogi obro weyo. Obro ga lorore ot. Nyathi oloro gi miluongo na ibu. Kwano gi mose make nyithindo beda ga ibu. That is school. Get kwano tech nikech foundation. Yes. Kaki puonjo kwano, ana japuonjo kwano. Asega luwo mang'eny. And asewuotho kata mani skul mi. Inuongo kata ka jopuonj mapuonjo kwano puonje. Jopuonj mang'eny puonjo kwano without laying proper foundation. Mondo nyathini okaw kwano ni kaka gima is a very simple and easy subject. Two, samidwa puonjo kwano ini won pogo ne nyithindo gi kwano. To ng'ise ne Omondo wuod Omera, in tang'ei asepimi wasebedo kodi ka. Taneno ka in simple mathematics, in madongo gi ae. Magi owek chandi. And don't even bother about them. In kaw mana simple nikech paper ni kosete. Number 1 up to number 10. Kata up to number 20. One mix. Iyudo ka mostly
simple mathematics emiketoka right in figures kata mana 2 million 5 like karo grade 7 sani wa talk about billions and trillion because budget ma Kenya dhi and wachake grade 5 kama nyaka taxation ipuonje nyithindo. Why do you think county government is collecting tax? Kech dongo bro bedo ka chulo tax. Dongo nyaka ng'e gima miyo chulo tax. Tax ko gin kwano. Kuri penje ni baba, kwano matek gito ae. Ini neno construction ni ae. No, draw, take a protractor and a ruler and a pair of compass only without a protractor now. Construct. Mano nyathino miacha ni acha ni japuonj. Ando mano tange we an gige mokawi. Kodi ngise no wod mama mato max a beach but where you go. Yes. And max a beach kata uchielwa but where in don't bother about this. Team nati mama yotgi. My wawinjire mokwongo. No mayotgi to kidhi fela. Ni japuonj mago to ka felie. Kitapenje ni kata mana odi babana. Okibi kwana pesa gida odi ne japuonj abro kwano. Koro magi to tem mundi ng'e take yot gin ting'eyogi. Koro samana ono kwano. An gage nyithindo ang'isogi. Anono ka ng'iyo omondi wodomera. Into number 10 itase mako ni amaka chon wrong en onge. Donge mano to agree. Japuonj kata time moka time. Mano is good. Kecha ng'eyo. To number 1 ititimo. Japuonj mano tak anwang'o. Mano dhi konyi. Koro nyithindo chako ng'eyo ni akwano ok rach. Yes. But an adwa dhi bedo engineer. In abro deal kodi. Kech in iwuon isewacho ni in engineer. Koro adwa mi kwano ma engineer. Wadwa timo kodi. Kwano. In sama puonjo. In ema deal kodi. Owino ok apenjo gi. Un. Kech un owino koro owino na asetieko go. Un ema. Koro ibro nongo ka nyithindo chako realize there. Potential to ging'en kwano ok rach. Kwano be ok tek. But karo opogore. Nan gi nyathi moro tinde loso ga timo welding. Ando jawach nega jini japuonj ne konyo ga ni kwano matindo gi. Kata kidwa ng'olo mana chuma nyaki bi pime en futadi. Koro converting units, measurements of units gi. Loko gi centimeters to meters. Loko gi inches. Mago chuni. Kise wacho na niya adwa dhi bedo welder. Ibro ga luongi ni engineer magwen. Kichunjo ka ng'ato kalo to mosin engineer nadi kanyo. Kichipango drisni gates madongo kiwuothi bath barabara gi. Tiyudo ka yo wuoyo wang'o gi. Kata mani na Masaria flyover ka. Ibro yudo kopange gi. To joma timo gigi they are just class 8 school dropouts. Majority of them. They just went up to primary. Then they started. Or they went up to secondary to go kati form 2. Then they ventured into Juakali. So ino ka mathematics majogi tiyogo gin basic. So mathematics must be there but should be divided into categories. Just STEM otim kwano mag STEM. Nyoro nyochi winjo kaka report owuok ni sani walak jopuonj mag kwano gi science. There are very few. Students madhi timo clinical medicine, the CEOs are also not there. Reason is nyithindo remo kwano. Kech kwano bedo generalized. Mamondo gi separate otimre nade? Otamre. Yes. King'iyo sani accountants dok piny. Students mark out this course. Kwano kelo problem. Sani teaching profession ka iywago jopuonj kwano gionge. Jopuonj science. They are not there. They are very few. And if you go watching the intake mabiro 70% is the jopuonj kwano gi science. Upcoming recruitment ma jopuonj mabiro. Is the jopuonj kwano gi science. Ket gionge. Yes. Kori manyo gi kam. Matene kata Henry no graduate 5 years ahead of me. Tani nyora graduate nyoro. But atimo kwano. Atimo science.
abro nwang'o opportunity koro ke jopuonj kwano gi science oseyud nang'o very few idhi na for example primary school ka iwacho nwaga ni japuonj can teach all subjects to sama jitimo penj mar college ibro kala jaduong' awacho ni kalo college ok tek ji kalo ke jin vigilator mariti gano odenyo mabor supervisor temo denyo mogik mabe kodhi wacho ng'ato rubo ni ng'ena an supervisor arito penjo mar college ne kanye Tambach Teachers Training College bwana kanya ng'eny nyaka iwuogie maber foundation ni nyaka rengi mano chuno adhi nyaka dhire pro kalo ma college awacho ni gaji ni it doesn't matter duoge ground sakidwa ng'eyo kama japuonj nyalo chwanyre kodi munyalo kata dhaw subjects loading jikoro bet koro jikawo subjects timuoch ni jaduong' Henry kwano class 7 mari pi wang'e mineno ka chako tango motimre koro kendo donge nasiga kweru bwana ani ngeno kadwa kacho machwaja koro umi akwana nani koro pan kwano tanya puonj ipendo kara donge ang'o motimre okabi puonje kama no to kara wawawe ya chaki wacho no madam Morin in koro kaunwa kwano class 6 japuonj manoda mano wawawe so iyudo ka kwano is a problem even in primary it's a problem because mindset and the attitude because ajapenj gane why is it that in the whole school you get only one teacher who has interest in mathematics especially from grade 5 going onwards kech kwano ko chakre kanyo koro ken tugo kwano chako ridrega but ibro yudo ka school moro be nitie ma japuonj language e maonge chon Kiswahili was a problem bedding anything Kiswahili is not a problem most of teachers of languages ohero Kiswahili no sawa because gise realize Kiswahili yot puonjo molo kata English an African language oyot puonjo chon nen mindset ni an mana ok dawa to bang'e again juduogo realize ni Kiswahili ni kare gi maberie iyudo kata ka ng'ato ni reserve but understand Kiswahili no kabisa kwano maneji ohero before kwano ne matinde joko temre nani because joduogo mane odonje languages humanities majino oduogo we kwano then jopuonj be mane oduogo puonjo kwano ne puonje go tada gi bragness moro kanane aning'ena jakwano koro ka mondo kaw gini to ng'en gini to nego puonj nyathi en koro ng'iso kaka en imong'eyo okonego adhi e blackboard kanyo nani mang'eyo apuonja ng'ama kia tadwaga nong'e I hate method moro mineno ka ji mang'eny asebedo gi nyithindo mang'eny and antin kala nyithindo maseche moko nyalo ga lima in school to kase puonja adhi kati class apuonj matin to winjo ka nyathi chung to penja puonj na wewe umefunza namna gani hizi jawahi hata kwa inwango ka in itimo example adi tido puonj makopa example mani book cha kendo tingo bugno kama okopo ga direct kango tieko to ngizo nyithindo ni go and start number 1 ing'e kaka number 1 ochako number 1 ABC odhi number 2 odhi number kisomo number 5 opogre gi mani puonjo cha mabor en odwaro another method number 3 tema koro gi moro nono kuri winjo ka nyithindo wacho ni to mado dako puonje magi to pokanena ana puonjo kwano ni japuonjo mane puonja kwano no mi ahero kwano japuonjo ne puonjo kwano from page 1 to page last no full stop mobro weyo mok bwana udhi kode from page 1 gigo te itime blackboard chieng' mobro miye tich ene mong'eyo janyuol ni kobiro mopenjo ni kawuono ne gitimo kwano kanye to ng'iso ni rang formula book gige bro gatimo i formula utimo chieng' mobiro to wacho no okay page 5
Number 6, number 8, turn to page 6. Number 1, number 3, go gigro ngene uzatimo. Uzene pokutimo. Maren onge kwana mubro mi mok ne utimo. Kind paper. We revise from number 1 to number last. Mos. Okno answer in A, answer in magokia. Utimo kwana. Punj boko bi punj gi buka chiel. Topic mano chake bugni en gi buga ngwen. Udhi through buga ngwen gote gi the same topic. Koro iyudo ka nyathi we develop this interest. Koro mwalimu mane wacho ni ng'ato ne timo gimoro kohero. Very good. Mane passion. Kana ohero. Yes. To kine ka sani mano onge. Serikal dwani watimnegi. Wan kata composition kani ipuonjowa tiyudo ka composition opog didek. One gi introduction, one gi the body, the conclusion. Yes. Ok bitimni dichiel. Introduction and introduction musomo kawuono. Mondeke gi japuonj. Tubro ndike in 4 formats. Indike ding'wen mopogre ma ene mondiko kode. Ondiko mokwongo muruch musom. Mi be indiki. Udhi the same. Topic tenadi. To introduction ondike ding'wen. Mopogre te. Then ubro dhi e body. Be indiko ding'wen. Udhi e conclusion. Koro ng'isi ni chieng' penj. Mari nyaka chal gi mara. The approaches are different. The story is one, but the approach is different. The story is one, but the approach, even the conclusion, even the body, you see, they carry differently, but the same story. So each bedo creative. Tino juanga kanyo ndik about my teacher. Ngano weka gino yot. Ewacho gino sendek dengeng. No chake ndika kata ka wan mwange school. Unpodu chando wiji pok ni rado kode misome. Ndiki. Gigini nyaki textbook somuru. Eno dich. Mago gik mayot. How will these children know? Koro dongene eno ka puonj ka nitiere gi differences. And mami neno ka skundo pogre. Kalo, mami bro neno ka school moro nyithindo hero. To school moro nyithindo ok ohero. Bono ka school moro nyithindo kalo. To school moro nyithindo ok timre nade. Tibro yudo ka school moro at the end of it king'iyo products mage. Yes. Tineno ka products gen malo. Skunde ni gweng' abich. But ineno ka school moro to ka jorade gweng' ka to jite ma wuoyo momako kata microphone. Giluongo mna nying school adi. Anasomo kowino ka. Anasomo kowino ka. Kine ng'amo chungo mtoka anasomo kowino ka. To kudhiambo ka to kara jomage manen gati jowinjo gi manen kudhiambo. Joma no bet piny kama winjo. Kose joma ne sombo akombe gi manen kudhiambo. Mage gik mana apeja kata para jonyuol. Ang'omi wani school ka. To skund ni higni 10 mabiro. Jogwa gene kanye. Where are they? To what will they talk about this school? Kadane during Mr. Onyango's time. Yes. Magi products. Bwana waningeni wasomo ndalo Mr. Onyango. No. No be somo ndalo Mr. Onyango. Bwana Mr. Onyango golo products. Nito bwana intinde inikane. Okane ma head parastatal makama. Nito in anan daktari Russia. Nito bwana in ani kama ni TV ane matinde yan direct. To bwana unkara Mr. Onyango no konyo bwana. Wanto Mr. Chola chaja wadwa. Ngata ne bira school jopuonje manene go jopuonje ma wigi ombache ni ma bwana an kata ne mama wapare chon. Magi moko duto makabedo ga piny. Da penjra kenda ni. In some years to come, what will people talk about me as a teacher? Yeah.
even though the government is not bothering, but what will people talk about? How many people will be sitting kata chamu kuone ot? Kata nig their family to koro wacho niya. One kane one is school. Japuonj Mr. Onyango gi team ne ema miyo wan wachopo kama wachope ni ng'ane gir ne gisomo ga bath wakato dongineno kaka gichako koro an gima kamag mama manokonya and I always like that to memo mijo ka wacho ga nyithindo an ajawa nyithindo duto kwano yot kech an I believe Mr. Henry to me no kwano is the easiest subjects and an kaka puonjo kwano jangis ga nyithindo niya kwano subjects mayot nikech en manage formula ngwen kende iriwo igolo ipogo kata igoyo then ichaki duogi keto gigi ni ginariyo ket pogo cha egolo to goyo cha eriwo apenjo ni nango modonka gima subjects man gi formula ariyo gi kariyo kende mitime dipim gi English to dipim gi Kiswahili to dipim gi social mapoda kidwa penja gik ma angiso ndongi neno ka gini yotie kabisa tino ka nyathi duogo realize ni kara gini yot ini won kaka japuonj kuongi ket gini ni gini otemre nade gini yot to kini japuonj mapuonjo ne michako ni kwano ken tuk nyithindo unu ng'eno wen kwano ken tugo nyathi chako wacho no kara kwano ken tugo kara wadwa weni go itugo kode kendo Elimu wetiego kuli wene japuonj tuge kwano. Japuonj tuge kwano. Kwano ok tug nyithindo. Tiwinjo kata kidhi staff meeting tibuogo go jopuonj moko go. Bwana an ing'ena puonj an mopuonj subject ng'en kwano ken tugo. Jopuonj bendo believe no kwano ken tugo. Ket gibedo jopuonj gi nowacho ni kamano. Ibede ka gidhi e class winjo ko nyiso ng'en omera somo kwano. Ung'eno ka Mr. Ng'aneta kwano ken ga tugo. Gibende giwacho ne nyithindo bende retreat ba kwacho no kara gini tek koro wawende yango kwano wawende kwande no otugu go kende koro dongineno ka kwano no make jomang'eny fail walimu jimu gikoti wan wanyalo kwayo the government number 1 focused on education parents nyithindo ni holiday warit nyithindo bro yaw school in 2 weeks time be 1 week times from now yeah school take prario ga uchielka dumara boroni koro jopuonj bendo ikre nyithindo duoge school and short period janyuol kanyo chapoke chulo pesa jo secondary wawinjo ka gik moko dhi tem mondo nyathi kik doge school chak bedo gi chachni ko wilore gi ripode mwawinjo gi sani nitie gimoro moka jaduong' Henry ma under drug abuse inuongo ka nyithindo sani orwaki gik moko mag biscuit lollipop jonyuol obed very careful gi gik ma nyithindo nyiewo gi kama ginyiewo gi tem mondo kaka janyuol bendi find out what kind of biscuits ma nyithinde gichamo kata lollipop mage maginyodho mondo at least we protect the children from drugs. One kakajo update schools obro bedo gi book drive Trepogachiel Rotary. County director will be our chief guest. We welcome everybody. These update schools in Kenya one get 2,800 for now ma obedo counted manon from Kenya mangima, but there are more than that. So wakwayo ni mondo joma diher tiyo kodwa kata temo nono gi mwatimo kaka wakonyo nyithindo ma are outside schools mondo come in mondo bridge this gap mondo education obed gi power in our societies. Okine ka ng'ato somo to en gima ber, nyako ko somo en gima ber, wuoyi ko somo en gima ber. Watemo bedu role model in our families. Mane gima duong' kabisa even in our churches. Nyithindo dhie kanisa. To nyithindo ka dhie kanisa jonyuol olowi. Kanisni moko bende zani obiro mo chachni. Non ka nyathi obiro duogo ni to ng'isi ne en koro kodwa school. En odwa mana kanisa.
to owacho ni kaka Nyasaye ne maber mok inyal pimo Nyasaye gi skul. Mano chaka chon iwach nyathina wiyo sembachni. Wiya neno kosembachni. Because onge kaka ibiro ng'eyo Nyasaye kok idhi e skul. Kedhi e skul ne ibiro read go the Bible deeply. Yes. And ibiro understand go well. Ma ng'ato cannot confuse you. Okay. Donge mana adier. Kok kamano, aduoko ni erokamano jaduong' Henry gi jowinjo duto gi management mar Color TV. Meduru endelea kendo meduru konyo jopiny gi weche mopogore opogore ma jopiny dugomb mondo winji mondo piny odhi maber. Erokamano. Bas mwalimu yena goni erokamano kuom thuolo mari mikawo mondo wago kodi mbaka okinyi niendi man masani. Odiochieng' machielo ka thuolo oyudore wanachako go mbaka nyakoro Mogajwang' obedo thuolo ndi man makare ma bende wago mbaka gi mwalimu Mr. John Onyango. Kama bende wabiro wa kode kanyendi week a week kanyo mondo wago kode mbaka weche gendi mago mag somo. Kik idhi mabor ahinya oriti masani nyinga hero kech warado kodi odiochieng' nogo man makiny kama kiny wanachako bede kijeni mano machal mar piny wanago mbaka yo makare. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. E sama pod infuyu kendo kapok tho otuo, Sulwe Mokinyi yango ni ma piny oru godo ka mago duto matimore bende keti ng'eyo kaka odiochieng' mangima dhi chalo. Kochakore e weche manyien, nonro mag oboke, chal mar kor lwasi, twak kod mwaluo ni kokalo kuom jofwambo magwa. Tudri koda Mercy Ogweno.